nangotan apani Cleophas apart from Baba Wacho kata push for the four main gik modern serikalo winji Baba is an opposition leader koro gik moko kaka Shakahola, this is an issue and gimoro mar national concern mo kwanyal wacha ni Baba nego ling nikech koro ni even the procedure midwa tigo mondo ongi adiera ni the president is forming a commission as who mano Baba oknyal linga as an opposition leader nyako give or chief direction koro kano dagi wach no an mano wach mana yiego nikech nyako nyis president ni at the end of the day jo for Shakahola jo mangeny magin oganda mag Kenya to in kaka president kapo ni gini idwa ni mondo ngiye yo maler you are not supposed to be involved in information marangono the committee kata commission mangi wachni mama was a correct thing koro among the four things Baba push for iwacho ni masani machache mambo ni mengi onge chieng'oro mabolongo mandamano kendo moro ni wacho moro ayuak go wach mogo moro ayago wach saba moro yago nyaka gigo watima kumora chiel mondo kimyowa justice all these things are attached to wang'eni kaka oganda wachiko kanye koro ano kanerach ma kababa advocate for the four main things more not emre nikech okwanya longo maandamano separate ni maandamano mande wa high cost of living maandamano Tuesday wadhi akenwa yoga ngono koro waseng'eni kaka joma dwaro akigi kata joma dhi maandamano daro na ngono koro gik moko ang'wen go the word anything that is coming up that is the role of opposition is supposed to keep the government in check manenge Baba notimo nyoro koro an ka wach maandamano ni awacho ni ne waneno kane Baba dogo the homecoming manobiro the Kibra no biro very peacefully macha jo youth wacho ni street bash Baba no ni wotha Baba jinyero ganyera ji shangilia tu it was so peaceful demonstrations mawanero ga magazine mio gin peaceful joma kelo ga tulo kata kelo kethruok mar gigujo piny gin police koro wadwaro ni sirkal mokwongo ongeni oginyal ignore the four issues ma the opposition kata Azimio raise because ne kata nyoro katoli ne woyo atoli no wacho maber ni we can never have an economic stability kind of state kaponi wa ignore the political tension mantiere Kenya okonyal kata investors boringo so is either ni obed pin to take one very seriously ni kashwan very serious code through this bipartisan talk kata mondo owewa gino dhi mbele at the end of the day kaka en kotieko 5 years to tieko bonge legacy nikech okinyal bedo jatelo ma ignore Kenyans nikech Baba has a lot of followers one koro ngama bo winjo kata motimo gik modwaro aya iwacho ni weche giduto kama gintie kanyo mecha kodete kangi duoko penjo madhi penjo sani benangi ru thuolo mara miyo wachero machielo Azimio obageyo machalo nade wacho ni koro kiba ong'anyo achiel monywalo gik moko ang'wen nyalo bedo ni ere manyo gik mathoth nya mantiere kar kacha koro mo apani kata Opio Wandai jatendo kweth manoke od bura mamaro kata bere ngolo meke abiriyo mabere kata no nywanda ang'wen mag